kuom familia ma anyuon gi ne owito ngimagi e masira mane otimore tich ang'wen otieno e wang' apaya Manjoro Elbagon pod nigi lit e chunygi kaluwore kod thoe ma kamago. E kindeni ma pod gin gi lit ka giywago wedegi mane owito ngimagi, gikwayo sirikal mondo onon chal mar apayano mane omiyo ji 12 owito ngimagi. E gwenge mag Arimi, Molo, kaunti ma Nakuru, rumbi mar lit, kuyo kod buok pod okwako kod lwasi kaluwore kod tho mar ji 7 mawuok e gweng'no manie kind ji 12 mane owito ngimagi e masira mar apaya manotimore tich ang'wen otieno e apaya Manjoro Elbagon. Charles Mwaura Muigai en achiel kuom jonyuol ma owito nyathine mar adek Dickson Mbano mane jaklas 11 e skund sekondar ma Elbagon DEB. Owacho ni nyathine koso duogo pacho tich ang'wen otieno emane ochako miye buoka. Si kufikiria kijana wangu Nixon Mbano angekuwa ndani wa hilo gari. Mimi sasa nikagoja nikaona mtoto wangu simuoni na hajawahi lala nje tangu utoto wake. Charles wacho ni tok winjo wach kowuok kuom osiepe nyathine e skul kama ne odhi manyo nyathine ni ne oidho nyamburko mane masira ojuko, ne ochuno mondo odhi nyaka e od thieth kama nobuok tok romo gi ringre wuode, gino maweye gi lit e chunye. Nikaamua kwenda sasa hospitalini na marafiki zangu wakanipeleka, tukaenda na tukamkuta kwa ward hayuko. Tuliamua kwenda kuangalia kwa mochari ambapo nilikuta kijana yangu Nixon Mbano amelazwa na ameshaaga. Sasa nina mshtuko mwingi. Lit makamano bende okwako Henry Waweru ma olalo min ode e masirano. Gilit e chunye, Henry lero kaka ne owere gi min ode gokinyi mar chieng' tich ang'wen ka odhi e tich. Ndipo hiyo masaa jioni kitu saa 12:30 hivi. Kielekea saa 1. Kapata kuna accident imetokea hapo. Nilikuwa natoka ng'ambo, nikafika hapo kwenye scene. Na hata nilikuwa mmoja wa kuchukua majeruhi hapo. Kushangaza sikuwa nafikiria bibi yangu angekuwa hapo. Hiyo ni kitu nilikuwa najua alikuwa Elbagon. Na nilikuwa naona hawezi shikwa na mkasa. Jodak magwengego koro pod kwayo sirikal mondo okonygi e loso apayano ma osebedo kakelo thoe kod hinyruok mathoth e kinde masira. Ningeuliza serikali kama ingepata suluhisho ya kuangalia ile mbonde yenye iko kwa hiyo barabara, at least inaweza kutusaidia kusiwe kunatokea janga kama hili kwa wakati mwingine. Jatend migao mar thieth Adan Duale osingo ni migao mar